Ago erokamano ne Nyasachwa gokinyi machielo mar Jumapili ma Nyasaye ochako loso thuolo maber mondo an achak ayudre e TV mar Lolwe ka. Ka watudre kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye osetimona ng'wono mondo achop e studio gi sani mondo wachak wapuonjre kuom wach Nyasaye ma Nyasaye miya kawuononi. Mano emomiyo arwaki e chenroni kachako mondo ichak koda nyaka wachop e giko. Kendo e odi kanyo ang'e ni ka nyaka pinyru nyaka sani isegwedhori kokalo kuom uh, wende pak, puonj gi weche Nyasaye mosebedo kipuonjo kokalo e TV ka. Kendo ang'e ni kama intie kanyo nitie atwa ma chunyi osegoyo kuom weche Nyasaye misewinjo kawuononi. Kendo Nyasaye ma jang'wono mondo ogwedh jotichne moseyalo kendo puonjo wachne e TV ka. An be okela mondo abe achak asom kuom wachne kendo apuonj wach uh, omiya gokinyi sani. Katieko to ang' walam kodi Nyasaye e wach moro amora ma chunyi ma iye dwaro mondo Nyasaye otimni. Mano emomiyo gokinyi akwayo ni be ikaw thuolo mari, ibed piny, ikaw mumbi e lweti mondo iling' mos chik iti e wach wadwa ni mondo wasom kendo wapuonjre kodi. Uh, ang'e ni en Jumapili seche moko in gi weche idwa dhi e kanisa kata nitie kama idwa ni idhiye, lakini kaw thuolo ni gi thuolo matin ma Nyasaye omiyani mondo ibed ane piny ichik iti kwa undani nikech wach madwa puonjo onego iwinj gi tiende mondo mi ka wagowo to ibe inwang' kama ilamogo Nyasaye. Nyinga an Bishop William Abol, aja Lego Murmalanga e piny Siaya County. Nyasach ng'uono omiya thuolo ni omiyo adwa nwa el kode muma e muma mar rapar mar chik 17 matindo tindo aboro e kama adwa ni mondo wasomie kodi. Nitie wach madwaro mondo apuonj kanyo. Emomiyo el mumbi rapar mar chik 17 kwan matindo aboro. Muma wacho kama, kapo ni wach moro wuok matek matami ng'ado buche, kind remo gi remo, kind dhawo gi dhawo, kind goch gi goch, mana weche malalore e rangayeni, ia malo idhi kanyo ma Jehova Nyasachi noyier. Mano e wach masomo sani. Adwa ni mondo mi awuoye mondo iwinja maler. Wach madwa puonjo gokinyi sani en topic ma apuonjo gimotamo ng'ato ng'ado buche, wach matek matamo ng'ato ng'ado bura. Tiende ni en gima maki mikia kore gatache kaka onyalo rumo ikia, chakruok mare bende ok inyal fwenyo. Mano e wach madwa ni mondo apuonj gokinyi sani nikech wan e ndalo ma jachien omako ji gi chandruoge mapek kendo dhano nikod weche matamogi. Weche machopo jomoko iwinjo ni ng'ato dere, moko madho sum. Ok gin weche matindo, gin gik ma odhi ahinya kendo osikore matut e ngima dhano. Gin weche mokalo rieko mar dhano mar piny, gikalo rieko mag ajuoke, kendo gikalo rieko mar somo mar skul mar klas. Nikech inyalo bedo jasomo maber mariek man gi weche skul e wiye, to nitie gima nyalo tami ng'ado bura e ngimani moloyi masandi mawuotho kodi. Kendo onyalo bedo gima odhi kodi ahinya ma kata kibet piny to iwinjo kionge kwe. Nitie weche moko matimre e ngima dhano ma kata idhi e osiptal daktari onge gi answer lakini gitimi. Emomiyo gokinyi sani asomo wach mawacho ni kapo ni wach moro wuok matek matami ng'ado buche kind remo gi remo, kind dhawo gi dhawo, kind goch gi goch, mana weche malaro e rakaini, in mondo ia malo idhi kanyo ma Jehova Nyasachi noyier. O tiende nitie wach manyalo bedo matek. E, nitie wach matek kata ne nyako, inya yudo ka nyar ng'ato matin wich ochungo chungo. Wach mamiyo nyathi ma nyako nyalo ywak kende ka en e ot ma ng'ama oyanye kata ochwanye onge, nitie gima chame. Nikech jachien nyalo an nyako matin piny miyudo ka opangi ma onge kama imako kendo gimoro amora mitero e lweti ok wuogni. Wan gi nyithindo ma nyiri ma jachien wuothogo e piny sani ma okia nodhi gowo nang'o nikech wan gi ma kata kend kende jachien otame. En onyalo yudo ng'ato ma gichano go weche kend lakini ok timre. Ka giwuoyo ma gipango to nyaka kethre. Wachno osedhi kode seche moko gino gikone ne en gi nyithindo moko kata nyathi moro ma ng'ama ne onyuol go to noweye koro odong' gi nyathi kochandore go. Ok en herone, lakini gima time otame ng'ado buche. En gima dhi kode. Kendo gino seche moko nyalo dhi kodi ma kata isomo itiyo in gi msara to jachien noloroni yor kend mari odagi. Miyo in ineno ka nyiri weteni dhi tedo, in tedo tamre. Wach momiyo seche moko kidong' kendi e odi to iywak ma nindo tamri teri gotieno. Wach maketi ywakno en wach motami ng'ado buche. To Muma wacho ni kapo ni wach moro wuok matek matami ng'ado buche, wach man e kind remo gi remo, en wach modong'o kodi madier kata kibet kendi tiwinjo kilose hope gi ngima. Miyo ji mang'eny oseneno ni ok ginyal. Wach mamiyo joma ng'eny obedo desperate. Nikech nitie gima otami ng'ado bura e ngimane. Jachien nyalo chieno ng'ato miwinj ka ng'ato mane ji ogeno kendo ji oluoro igo ngero kuome kipenjo ni be en adier nikech gima odhi kode odhi kode ma koro gik kode e wall. Okinyi ma kawuono nitie wach mosetami ng'ado bucha dichuo kata ka en jachien motami e kend Oketi kikendo dhako to oweyi mok uchwanyoru. Mano gima osetimreni kata kuom mon ariyo adek ang'wen ma seche moko ibedo ngero ma jodala goyo kiwacho ni wuon ng'ani to kendo ok onyal kendo. En gima osedhi kodi seche moko ma in iwuon ibe ngimani iseng'ado e chunyi ni koro ok ichak ikend kendo. Jochiendego chieno ji sani miyudo ka kijande kata jodongo kata joma dongo jachien chieno. Moko jochiendego oketo timo timbe moko maricho kabisa ma seche moko odong' kende koparo gik ma jachien okete mondo otim to ywak mi pi wang'e chwer. Nikech wan gi ng'ato michieno gi jochiende moko mokete gi lek maricho gotieno konindo. En wach motame ng'ado bura nikech gik moleko tame. Gin weche ma complicated matimore ne kodhi mondo onind. Moro leko joma deye Gotieno konindo mogo nduru mogo nduru kata ng'ama lich ma ji oluoro. Moro bende leko mana joma terre kode e lek konindo. Kata obed nyako, kata obed dhako, kata obed dichuo, kata obed wuoyi, gini time. Gino timre ne malit kabisa kendo jochiendego sande. Okinyi ma kawuono wach mosetami ng'ado buche ma Nyasaye oketa ka mondo aler kodi. Bang'e ang' wanalam Nyasaye molo wachno. Kich kata osetami pok olo Nyasaye. Gimoro nyalo loyo dhano, lakini Nyasaye to ok onyal loyo. Wan gi joma jachien an piny kata gi yor kong'o, omadho ndi. En kong'o mar ura, mar ran, mar siko. Kendo jomoko to metho ametha to iyudo ka gidok e utegi kare gidhi adhiya maber. In to mari obaro kodi. En kong'o ma kisemadho seche moko timi ibedo mana jalweny. Ing'ama violent ma kata ka in gi dhako e ot to kisemer to ilokri adui. Chiegi onge kwe, kong'o omiyo idong' musumba ka jachien nomaki. Osembi odhi kodi mondo onegi kaka nonego jodalau. Seche moko kong'ono be ema nonego babani. Ka kong'o nokete omer moketho family mare. Ma seche moko ne udongo kuchandru ka ng'ama onge wuon-gi nikech wach kong'o. Ma gino noketho dalau. Ma seche moko nyo usomo mana kikonyou. Ma seche moko be kata skul be notamore nikech kong'o ma nyobo un umadho. Tibe ka koro nibedo ng'ama duong' to gino ani malo. Omaki osiepa. Ma ka pesa odonjo e lweti to jachien rich kong'o ema limi. To kidonjo e bat imadho mi make sure ni pesa orumo te bidong' nono mi hol gowi. Mano gima timri. Sama wang'i oyepo ka koro kong'o orumi wang'i to iywak litni gima timoreni. Kata kamano, en wach momaki motamore nok nyal weyi. Gima otami ng'ado buche. Mamiyo seche moko iywak kendi kiwuotho, joma neni paro ni madho hechi. Kata kamano, gikia nitie gima ochuni gi kong'o. En kong'o ma kata ka in japuonj, timadho ma bandhi bandhi gowi mar chang'a gi dhako moro ma chi liel mani kor gweng'. Biro e dho skul kochung' oriti nikech ni imadho kong'e pok ichulo. Jachien odhi kodi. Mano gima osetami ng'ado buche. Wach momi onge nying e kind ji. Momiyo chayi gi jomoko onego chayi. To kiny ayalo Nyasaye man gi teko. Ma Muma wacho ni wach bilano po noseyudore e ngimani, ti a malo idhi kama Jehova Nyasache nosiem. To kanyo nitie jadolo, tiende nitie Yesu ja Nazareth, jal manyalo muko gima jachien otamore e ngima ng'ato. Kata obed ni jachien noloroni ma in gik mipango ok timre, wan gi ji mang'eny ma jachien yiene yudo pesa to pesa moyudo ok konye. En pesa monwang'o to lal kamano, onwang'o to kethore kamano. Sama pod oonge pesa to en gi plande mabeyo modwa notim, lakini ka pesa odonjo e lwete, jachien no ketho mipango te ma pesa go bende kere kamano mochak oduog to zero. Mano gima osetimi, en dhier modagi. Odagi adier ma kata ka in ng'at ma jatelo kama itiye seche moko in maneja to nyaka jok mitelo nigi michulo msara matin odongre moloyi. In iyudo pesa mang'eny to kama pesa ne dhi ikia. Jachien oa ni piny. Mano gima olo sombi gi riekoni. Mano olo ujusi mari ma in go. Mano kata ibed polis man go bunde tinya yudo ka jachien oa ni piny ma tich mitiyo go konyi. Idak ma ka ng'ama ok ti. Gima ne rach ochayi nyaka gi jok mudago kata jok mutiyogo nyaka polise weteni. Kech ng'ama ladhore ma kwecho ma jagope ma onge kwe. Ing'ama ji ong'eyo ma kata kama intie no onge ng'ama nyalo sudo machiegni kodi. Wan ng'ato ma kata kineno kobiro to ing'e ng'ano biro mondo okwayi. To en ng'ama tiyo machamo msara, jachien olorone. To kinyi sani yalo wach man gi teko manyalo loyo gima sandino. Muma wacho ni ka wach moro wuok matek matami ng'ado buche. Donge ineno ka nitie wach matek e ngimani motami ng'ado buche? En wach modhi kodi seche moko loki dhako. Tekoni ma dichuo lalgo. Imanyo ka daktache ga juke mag piny ok iyud ansa. Mano gima otami ng'ado bura. Momiyo seche moko litni kidong' kende kiywak. Okinyi sani yalo wach molo gima timino. Yesu kende ema mowuoyo kuomi nonge gima tek manyalo tamo. Kiyie kuome gokinyi sani kuom gima timi, ang' wanalame. Uja adiera kendo ok olokre. Kata obed jachien moketi dhako, kimako ich to ogolo iyi. Kimako ich to ogolo iyi, kendo oketi gi wich kuot migayany gi weche maricho miwachoni. Wach miyo pi wang'i chwer ka in e kind jowadu. Nitie Nyasaye ma jaywe pi wang' ji. Onyalo mako wach mosetami ng'ado buche mawuotho kodi no, mopudh oko e ngimani. Muma wacho ni kapo ni wach moro wuok matek matami ng'ado bura, wan gi miere ma buche omako, motamo jodongo ng'ado. Iyudo ka ne nyuolo nyithindi puonjo onge makonyi. Bura mar dala obaro kodgi te, moko orwako kong'o, moko donji kuo, moko timo timbe magalagala. Nyithindi minyuolo ok chal kata kodi, ji penjo ni magi to noa kanye? Jachien obadilisha ngima mar dalani. Mi idong' gi kuyo gi ywag paro. Odagi ok inyal neno ber. Mano gima otami ng'ado bura ma kata imany ajuoga mar piny ma bi dalani miyang' dhiang' kata gweno niloso go dala to onge koro ka dala medo kethore. Wan gi dala mayombo wuon go gari mok e stage dhi. Otemo to odhi adhiya, otemo nomako ok onyalre. Osewuotho kuonde temo dochungo yamo mago dalane otamore. Kawuono akelo Yesu ja Nazareth. Ajuoga mar ajuoke, jaduong' mar jodongo, ng'at ma ka ng'ato oyie kuome, to bura motamo ajuoke ng'ado Yesu nyalo ng'ado. Motamo daktache mag piny Yesu nyalo. Muma wacho ni ka wach moro wuok matek matami ng'ado buche, kind remo gi remo, kind goch gi goch. Wan gi joma jochiende omako to orwako e chode. En chode mar wang' tar marach ma ng'ato mako nyaka nyathine ot ma nyako monindgo. Ke jachien mar chode mar kethruok odonjo e chunye. En gima otimo to ka wang'e oyepo kora koparo notim ang'o. Wach moketho udi mang'eny. Jochiende moa piny sani. Kendo sani Satan ka rwako ng'ato richo orwaki mosikore, ok orwaki mayot yot, orwaki ahinya. Wan gi chode ma iyudo ka dichuo man gi dhako obaro ok dog e ode. Oweke dhako moro ema odakie kendo seche moko mwandu motigo kuom dhakono thoth, nyithinde gi chiege odong' ka chandore. Gino otweye ma pache ok lokre kendo mano gima kowachne to odwa nego ng'ato. Jachien nomako wiye. Osiepna gokinyi sani, kata ka wachno osetami ng'ado buche mibi ipenjri ni ang'o matima? Ansa ok inwang'. Nitie gima nyalo tima kidong' kibet kendi tipenjori, ang'o matima? Kata ipenjri kamano dwoko onge. Nitie ng'ama oting'o dwoko gokinyi sani manyalo dwoki gima timi. Muma wacho ni ka wach moro wuok matek matami ng'ado bura, Nitie weche motamo mon ng'ado buchegi e udi. Kendo iyudo ka dhako moro odak gi dichwo lakini odak ka chi liel ka gima chwore nosetho to chwore pod ngima. Odak e maisha mar chandruok gi achiedh nade gi ywak. Onge kwe, jachien otamre kwe mar dak. Omiyo dichwo luonge gi nyinge moko mag achaya. Kendo wan gi mon moko manochako dak gi chwo ka gichandore ka onge ber man gin go. Ka gidhier kabisa ka gikwecho. To kinda mar dak ka gilamo Nyasaye kata ka gitiyo matek tinde Nyasaye ogwedho dichwo nwang'o pesa. Koro ka dichwo neni ni tinde ok in klase. Kendo tinde ok oneno ka in ok onyal wuotho kodi. Owacho ni tinde nyaka oyudo josomo ka en, joma tiyo kaka otiyo. Owacho ni weche mahinyo chunyi. Mano gima otami ng'ado bura ipenjo ni tim nang'o? Kech ni chandori seche moko chien kacha to ni itwe chunyi kiwe ni ka Nyasaye ogwedhou udak kod kwe. Koro ka jasigu mok dwar ber odonjo kuom chwori neni ka takataka. Wach momiyo inindo gi pi wang'i kichamo nyaka piny ru. Okinyi nitie Yesu jaywe pi wang' joma ywak. Ng'at man gi teko manyalo gonyi sani. Kata bed ni wachno dhi kodi miwinjo kionge mor. Wach momiyo ki kama intie to chunyi litie ma in go. Wan ng'ato manyiero mana kama ji nitie lakini kodong' kende to ywak. Kijachien otame kwe. Muma wacho ni ka wach moro wuok matek matami ng'ado bura, in ia malo mondo idhi kama Jehova Nyasachi oseyiero. Nyasachwa noyiero mana Yesu Kristo ma ja-Nazareth mondo obed kar tony ma ng'ama oyie kuome to tony. Muma wacho ni nying Jehova en dala mochiel motegno. Joma kare ringo kanyo kendo gitony. Kosetami miyudo kotami, nitie kar tony ma en Yesu. Inyalo yie kuome gokinyi sama yaleni mondo ang' kwa lamo tibende go kuom tekone matamo jachien chieno ng'ato. Kata jochiende gudinoni, wan gi mudinni ma en gimoro amora mopango ok timre kaka odwaro. Gikete otimo ga isuru kisran kila mahali. Wan ng'ama ne kisran e gimoro amora ma kata mni ot ka en ot gik matimre gi nan kisran lilo. En kisran molunyega kar tich. Asto wan gi moko ma jachien oketo chuny mar rejection kuome. En ji ok odware ma kata ng'ama pok ochwanyo. Kamoro amora midhi ji dakika matin inyalo bedo odiechieng' achiel odiechieng' mar ariyo ji te olokre kodi. Kata obed kama itiye. Iyudo ka ji ok dwari nyaka watchman mondik e gate. Ji olokre kodi ok dwari. Gima timi tami ne en ang'o? Nitie spirit mar rejection ma jachien oketo e ngimani. Mano gima oloyo riekoni kendo oloyo pesani. Oloyo skundi misomo, oloyo gari miringogo. Onya sandi ma kata idak e gorofa maduong' to gino oloyi aloya. Lakini nitie ng'ama gino ok nyal loyo miluongo ni Yesu. Ma kiyie kuome gokinyi sani to biro timoni ng'wono. En obiro gonyi kata jochiende odagi. Kata ng'at ema no iri moloko ni yamo mawuotho kodi. Wan ng'at ma kawuotho to winjo ka ng'ato wuotho e toke. Seche moko bet mindo joma wuoyo kode, jogo to en to ok onegi. Kodhi nindo to oneno jok mabiro ni. Mano gima sande. Omera kata nitimo gima rach ing'eyo gima nitimo. Wach modong' kodi gi bura matami ng'ado. Kata ninego ng'ato tinde ng'ama ninego chieni. Inene kowuoyo kodi to ywakni pile pile obiro ni ka en duk. Wach motami pimo ni chiegi. Seche moko igonduri ot ka gima timi be ok idwar wacho. To wan gi Nyasaye manyalo wari gokinyi sani. Kifwenyo richoni mineno gimotami momiyo onge kwe. Kinde moro naneno jal moro ma kokendo dhako ni gidakgo to chieng' mokendo to leko oneno ng'ama birone madwaro nege gi pala. Koro gini time to tamre wacho kar ong'e gima notimo mamiyo gini timore ne. Muma wacho ni ka wach moro wuok matek matami ng'ado bura to dhi kama Jehova Nyasaye oseyiero. Donge ondiki ni Nyasaye noyiero Yesu Kristo kod teko gi Roho Maler kendo kamoro amora nowuotho kotim maber. Iwinjo gokinyi sani nitie jal moseyier ma ji onego ring ire miluongo ni Yesu. Okojo Elisha ni kali ang'o? Okojo Elisha nang'o matimi? Okojo Elisha nang'o matimre e ngimani nikech e dalau? Kech wan gi miere moko machalo gari mar bas manogolo ji Nairobi kochomo go dala to dhi ogore piny modong' e bath barabara ma ka ji kalo ji um ka ji wuoro. En dala ma ji yani dala ma jachien owuoyo. Wan gi miere moko ma kidonje tiwinjo kochalo kaburi kama iike joma otho. Ong'ichno, piny ng'ich e dalano. Jachiend tho omako dala dhigo. En dala moikie ji ma liete ng'eny molo udi ma ji odakie dala. Mano dalau seche moko. Seche moko nonyuolu ji mang'eny to osetho ma seche moko idong' kendi achiel. Jachien in bende ochomi. Nitie kar tony minyalo ringo mitonyie. Iluongo ni Yesu ja Nazareth. En kende monyalo chungo tho maneko dalau. Onge gima tame. Yesu ni ema nogolo Lazaro e liel kosetop dala ang'wen. En kende ema tho ong'eye. Koro kinyi sani Muma wacho ni ka wach moro wuok matek matami ng'ado buche, ang'o mineno kotami? Mamiyo iwuotho kikwano lweti ka janek e barabara. Wach omiyo kata kibet e ofis to ipomna ka pachi oseweyi mi ng'ato pamoni mana mesa kod pachi duog. Gino dhi kodi. Okinyi ni nitie jal molo gini iluonge ni Yesu ja Nazareth. Muma wacho ni ka wach moro wuok matek matami ng'ado buche e kind remo gi remo. Ti wach mani kind remo gi remo. Ti wach manyalo donjo e kind ng'ato gi nyathine. Iyudo ka nyathini minyuolo olokre kodi dwaro timoni marach. Onge winjruok, onge kwe. Kurado to odwa negi. Mano gima ni kind remo gi remo. Penjo nang'o motimre e dalana? Mano wach modonjo motami kwe to Nyasachwa nitie manyalo gonyi kendo nyalo kecho dalani gokinyi sani. Kata bed ni kama ibetie isego kwano aitinni nyaka sani, iyudo ka onge ber misega neno e ngimani. Mas to chunyi nong'ado ni kauli ni in ibiro chandri nyaka itho. Wach momiyo ise lose hope e ngima miseneno ni in useless. Nikech frustration nyalo miyo ng'ato kwane ni en takataka. Jomoko donjo e timbe moko maricho ok nikech hechgi, lakini frustration ma gisekale nyalo miyo iyud ka nyar ng'ato malich man kod digri Ni e bar uso kong'o to mielo thumbe maricho richo. Kipenje nang'o momiyo in ka to onyalo nyisi gima ogowo kode kanyo. Ok en herone. Obe nosomo mondo obi obed somebody e piny. Jachien ma jobag yore ji nobage motame gima nosomo mochandre mogik to go omni ba. Seche moko en jakoinange madhi pango laini gotieno. En odhi tich gotieno ka jajuok. Sama owuok e ode, owuok ka jo korwako law machal mar dhano. Kosudo mbele to olonyo lewni mabeyo orwako mage mag tich. To sama otimo ma to ng'ama lich ahinya. Ma rieko mar obwongo to en go. Lakini gimodino ne otame, omiyo otimo tim mok ber kode. Wan ng'ama timo tim ma koro duogo kendo e ode to koro ywak litne gimotimo. Kech wan kata ng'ama osomo monego ti tich makonye. Nitie joma onego cham obwongo. Kech en gi rieko mar skul, en gi knowledge, en gi tije mosomo modhigo mabor. Kata kamano, jachien odwoke ochamo tij agoko. Inyalo yudo ng'ato ka tiyo tich moko onego ti gi sombe. Jachien ogowo kode gima ok nosomo. Gik ma nosomo to jachien otame. Seche moko iyudi kamoro ma kineno ng'ama ong'eyi tipondone. Ok idwa kata nong'e ni tiyo tijno. Gino odinoni adieri bende ing'e ni odinoni. Osetami ng'ado bura. Miyo seche moko iwinjo kiol. To kinyisa ni anyalo wach Nyasaye manyalo timo hono ni in ma piny obagi. Kendo iwinjo jachien jajuok, ndiko wacho ni janek. En koseketo chandruok kuomi to gima osiemoni en mondo ideri. Osiemoni mana mondo itho nikech en janek. To Yesu Kristo wacho e Muma mar Johana ni nobiro mondo wabed kod ngima kendo wabed kod moloyo. To nitie Yesu mobiro mondo counter attack gik ma jachien okelo mondo onego dhano. Koro kata bed ni kale ang'o, yie kuom Yesu kech onge gima tamo Yesu ja Nazareth. Gima nyalo loye be onge. Kata oseluongi malaya mosechaye nyaka gi nyithindu monyuoligo. Kech wan gi ng'ato ma jachien odhigo ma nyaka nyithindgi ma gidhodhogo thuon achiel ok dware. Ma kata kogo sime to ok mak. Weyi gi ji te, dong' kendi ma ng'ama dwari onge. Jachien nyalo sandi ma nyaka janyuolni tamre i. Winjo ka janyuolni be kwedi na a an ok adwar wachni. Kech os jachien odhi kodi mogowo kodi ma ng'ama dwa winjo wachni onge. Ne kata ka dhano oseol kodi Nyasaye pok ool kodi. Yesu pok owacho ni ok odwari. Kinyalo loko chunyi mondo iyie kuome to onya romoni gokinyi sani mochak oduokni geno kata geno oselalni. Kendo iwinjo deruok ok en answer, answer en Yesu kende. Muma wacho ni kuom mano Nyasaye nohero piny omiyo nooro Yesu Kristo ma wuode kochiwo mondo ng'ama oyie kuom Yesu kik lal to bed kod ngima mosiko ma nyaka chieng'. To en ni Yesu kende e geno mar joma chandore. Mano emomiyo kinde moko ndiki ni Mariam ma nyar Magdala ne en dhako ma jachode piny Jeriko to jopiny nool kode nikech notimo tim chode. To chieng' moro nomake goterore. To chik jo-Yahudi wacho ni dhako moyud katerore igo kod kidi ma kidi ema lokre liende. Tan gimako Mariam, dichwo momago Mariam to ok nokel, lakini Mariam ema nodong' e bura kende. Chieng'no bura ne tek e piny Jeriko, hawo maber Yesu ne nitie. Kaka okinyi sani Yesu nitie, kata bura tek kodi ogowo kodi matek, nitie Yesu. Tane gimako Maria mondo gidhi gidonjne ir Yesu mondo Yesu ong'adne buch tho. To ka gichopo kod ir Yesu to gidonjone, giwacho ni chikwa mar Musa wacho ni dhako moyud ka terore igo kod kidi nyaka tho. To gipenjo Yesu ni japuonj, in to iwacho ang'o kuom wach dhakoni? To Yesu okecho Mariam. Nyasaye ok neni kaka dhano neni. Nyasaye ok ng'iyi kaka dhano ng'iyi. To ka Yesu oneno ka Mariam idwa neg nikech chode, to wacho ni dhako ni tho gi richone. To richo emomiyo nawe dala wuora mondo abi e piny. Tano owacho wach achiel motieko jochiende. Onyiso jomoting'o kite madago Mariam ni uwinjo kuomu ka ng'ama pok otimoga tim bilani ema ok ogo kaw kidi mondo ogogo dhakoni. To kosewacho mano to Muma wacho ni okulo wiye piny to ndiko piny gi lith lwete. Tiende ni Yesu ndiko nying Maria ma malaya e kitap ngima mosiko. Chieng'no norucho richo mag Maria mag chode gik Mariam osetimo te. Tan koting'o wiye to penjo Mariam ni eke jok mane dwa goyi kod kidi. To Mariam odwoke ni japuonj giringo te. To Yesu onyise ni koro dhiyo to kik ichak idog itim man nikech kitimo to marach nobini molo ma. Chieng'no ema nowarie Mariam. Muma wacho jochiende abiriyo mag chode noweye mobedo dhako ma nyinge odong' e Muma nyaka sani. Mano e dhako mowiro Yesu kod mo ka Yesu ochomo liel. Mano en dhako ma gin achiel kuom mon ma nokwongo fwenyo ni Yesu chier. Dhako mane ochot mane ji oweyo, mane ikwano ka ng'at monego otho. Kata ji oseweyi, Nyasaye pok oweyi. Kendo Nyasaye ok neni kaka ji neni. Kata ibed jakuo ma piny dwaro, ma en wanted, mimanyo go bunde mondo oneg, inyalo ringo ir Yesu nyalo weni. Molosi moketi mibed ng'ama kare. Kata ibed jakong'o moseran, ma kong'o rano ma ji wacho ni onge, pod Yesu nyalo choki mochak oduoki motimie dhano. Kata jachien otimire ura ma dhogi chwero law, pachi duogo to lal, chalo network. Jachien ogo obongoni, pache ringo to duogo, ringo to duogo. Pod Yesu nyalo kechi sani. Muma wacho ni jal moro ne ni e, e, piny Gerasi ma jachien nogolo e dalagi koloko janeko motero dak e kaburi kama iike joma otho. Muma wacho ni godhiambo to igodo ringre joma noyik to oywak ong'adore kod kite ka dende chwer remo. To chieng' moro Yesu nogowo kaka Yesu dwa gowo sani kech achomo kama adwa lame kode Nyasaye. To janekono nowinjo teko mar Yesu ja Nazareth. To an jochiendego ochako kirni ka go nduru ka giywak. Nikech ne Yesu oloyogi. Onge gima tamo Nyasaye. Kata bed ni tuo, kata bed ni wache tek kodi, bed ni igo lamo ok inyal yudo tich kata kendi ema otamore, bed ni nyar ng'ato ma chuo miyo mana ich to owe gi nyithindo, nikech wan gi jachien oyiene yudo ng'ama miye ich to ng'ama kende to onge. Kawuono nitie Nyasaye mabiro kechi. Kata bed ni lweny otoromi be seche moko isefundo idwa ni a Nyasachwa pod nitie sani. Koro adwa lamo kodi Nyasaye in janeno. Ma kane yie chunyi ma iye ni ka Yesu kecho ji to an onego kecha kawuono. Ka Yesu nyalo gonyo ng'ato an onego gonya. Adwa lamo kodi Nyasaye. Kata bed ni odi kanyo kwe onge, Nyasaye modhi lamo dhi kelo kwe. Adwa ni walam kodi Nyasaye. Kibende yie chunyi wach mosetami ng'ado buche momakino, sarenda ni Nyasachwa odhi timo ni ng'wono. Walamo Nyasaye. Wuoro maler, Nyasach Musa wuod Abraham, in e Nyasach Isaka gi Jakobo, Nyasach Ibrahim Katera. Amiyo nyingi duong' gokinyi sani ni janeno mobedo piny Nyasachwa, mosewinjo wachni masewuoye gokinyini, ma chunye oseyie Nyasachwa mondo osarenda. Kon nitie wach mosetame ng'ado buche mosesande gaming'a. Kata obed dala jaduong' ma koro ywak kokulo wiye piny, kata dayo ma koro luongo nying nyithinde gi nyikwaye nyimi sani. Obed dhako ma jachien oketho ode motame kwe gi chwore, kata obed kijana ma jachien obarogo. Nyasaye obed jal matuo matuone osetamo dakteche. Okinyi ni aketogi e lweti ja Nazareth, rie badi, tim hono ne ng'ato kod ng'ato ma chunye oseyie kuom gima odwaro. Aseyie chunya ma iye Wuoro Maler ni isetimo hono kendo isekecho oganda ng'ato ka ng'ato. Duong' odog ni Nyasachwa nikech ija adiera. Amiyi duong' ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Adwaro mondo ibed kod yie kuom Nyasaye mwaselamo nosetimoni maber. O atieko kafulo nyinga kendo an Bishop William Abol, an jalego Murmalanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera. Kendo e piny Kibera kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Kidwaro biro e kanisa kama wantie ka in e piny Nairobi ka, kibiro michopo town dhi railways, kaw gari namba 8 madhi Kibera. Nyisgi ni dhi Olympic, lor stage kanyo, namba maringo e screen ka gimaga. Kigo namba gi, ibro direct ka kichopo e kanisa kama wantie. Koro arwaki kawuono mondo ka Nyasaye omiyi thuolo gi Jumapili, bi warom mondo wamed puonjore kendo wamed lamo kodi Nyasaye. Ka in e piny Dandora, wan gi kanisa e piny Dandora kanyo kata e piny Kayole wan gi kanisa. E pinje mag Siaya wan gi kanisa e piny Ugenya Sega, wan gi kanisa e piny Matera Murmalanga, wan gi kanisa e piny Ng'iya, e piny Asembo Oyude wan gi kanisa Imbo Usenge town kanyo wan gi kanisa. Wan gi kanisa e piny Kabondo, Kadongo kanyo wan gi kanisa. Wan gi kanisa nyaka e piny Kolweny. E piny Nyakach wan gi kanise kuonde mopogore opogore mathoth ok anyal kwano te sani. Gima inyalo timo ni ka idwaro chopo e kanisni mawa, gona simu e namba gi mondo direct kuom pastors magwa mani ground mondo ichop kuomgi mondo gikonyi e wach Nyasaye. O, inyalo yudo puonj maga be e YouTube account mara. YouTube account mara nying matiyogo e YouTube en Bishop William Abol. Ki this YouTube Search Bishop William Abol, ibiro yudo puonj maga e account mara kanyo kendo Nyasaye biro medo gwedhi ahinya kuom wach Nyasaye. O, inyalo gochona ka in gi wach midwaro mondo wawuoye kendo walam Nyasaye. Inyalo gochona, jomoko gocho Jumapili seche moko yudo ka dich an e kanisa nyaka odhiambo. Koro kiyudo kigo simu to ok wanyal tudore kawuono. Goch juma ok tich, tich ariyo kor tich wabiro wuoyo, wabiro lamo Nyasaye kendo Nyasaye biro medo timonwa maber. Nyasaye mondo ogwedhwa nyaka Jumapili manyien. Shalom.